Maro matamalo pradeko adek mar oganda jo Kenya koni pok gindikore kod okuma mar thieth ahinya to mar piny owacho nikech nengo mar ngima man malo. Ma kaluwore kod lipota ma ogol kod riwruok mar piny owacho mar Toweza makoni atamalo 51 mag jo Kenya tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF kata bedni pod gin kod ng'ur mathoth magidwani mondo time lokruok. Kaka Judith Omondi leronwa, moko kuom lokruoge magidwaro ni keti en nengo kachiel gi yiene jotuo tiyo gi osiptal moro amora e thieth mapile kata outpatient services. En kinde ma piny Kenya ikore ne dara yanga koa e okumba mar thieth masani NHIF nyaka e manyien mar SHA Social Health Act. Riwruoge ma opogore mag thieth osebedo ka manyo jopiny mondo miyo ne ka bende giikore ne rwako lokruoge ma SHA dhi biro go. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Toweza ogolo lipot ma gisebedo ka gitimo e midhiero ma jopiny ne oyudo e okumba mar thieth mar NHIF kendo gi lokruoge ma owinjo bedie ka ji dar dhi e SHA. E lipot Toweza maromo atamalo 53 mar jo Kenya ni kod okumba mar thieth ka e kwan ni NHIF otelo kod oganda maromo atamalo 51. Zaidi ya nusu ya wale ambao waliweza kuhojiwa wanayo hata kama tusema makueni ambapo county waweza kupatia na scheme na kwingine kwa at least zaidi ya nusu ya wananchi ama nyumba ambazo tuliweza kukusanya taarifa wameweza kujiandikisha kwa health insurance fulani. Bende kwan mar jopiny maonge kod okumba mar thieth atamalo 33 koni nengo mar chudo ema omiyo gi midhiero. Jopiny ma opogore lipodni ogolo moko kuom midhiero magikoni owinjo lokie kinde ma ji dar ka dhi okumba manyien mar SHA. Magi oriwo atamalo 49 makoni owinjo yiene gi tiyo kod osiptal ma ohewo achiel e thiethruok mar outpatient kaka sani en NHIF. Ka atamalo 34 to dwani thieth duto owinjo ket ma inyalo yudi rang'iny mar jatuo ma thiedhore to dok pacho outpatient services. Wengi wanasema kwamba ama they are forced ama ni lazima waweze kuenda kwa hospitali specific na wakiweza kugonjeka mbali ya hiyo facility hawezi kupata huduma za afya. Pia jambo lingine waliweza kusema ni kwamba kuna magonjwa ambayo hayako under NHIF cover ambao wangetaka sana tunapoingia kwa shift iweze kuangaziwa zaidi kama wewe ni ugonjwa wote unaweza kuhudumia. Moko kuom jokanyo mag sekta mar thieth to koni gima duong' madhi kelo lokruok e okumba mar thieth mar SHA en primary health care ma en thieth ma ibiro bed ka itimo e rang'iny ma piny ma ogik ahinya to e geng'o tuoche kapok olandore. Ma gikoni biro mana timore poni omedo omenda ma ichwalo e rang'inyno ma gikoni kamoro nyalo lwarie bugo nikech maling'ling mawuok ni e budget manyien kamoro omenda mar sekta mar thieth nyalo dok piny. We are saying primary health care is important, but we are not putting money in primary health care. We need to put money in our level 2 and level 3 facilities. Do you remember when I said we had 250 billion, 140 billion was going to SHIF, isn't it? Social Health Insurance Fund, which is operational at level 4, 5, and 6. 50 billion is what was going to primary health care. That should have shocked you, because we are taking where people go every day. Because today, when you become sick, you will go to a primary health care facility. We are giving them the least amount of money. And not only that, in the current budget policy statement, they have even said we will allocate only 4 billion. E okumba manyien mar thiethni ma winjo chak tich dwe mar 7 higani, japiny ka japiny winjo ng'adi atamalo 2.7 mar yuto mare ka rowere maonge tich to seromo higni 25 kadhi nyime to biro chulo shillings 300 dwe ka dwe. Ka bende chudo ma osebed ka itimo e NHIF kaka Edu Afya kod Linda Mama ok bibedie. Judith